pinya korum ga jwangen mane mana berni Jumane kanyakla kod weche masamon neno kono kodini makare Jumane moko kuomgi nano ka odiochieng' manyoro riwruok mano mar bishobe mano mar kanisa mar Kopere mano riwruok mar KCCB odiochieng' manyoro bende nolose kotonde kod chal mar piny Kenya to dane kineno kanyo e ite gazeti mokwongo ma Daily Nation neno kanyo skokada mabende gimiyo jatend piny Kenya weche mopogore opogore mabende piny owacho osebedo ka chwalo gin gikete the good and the bad. Ineno kanyo the good mabende gipako godo sirikal kuom tich makare mabende gisebedo ka gitimo. Iwacho ni kuom ndike tich jotije iwacho ni chenro mar ndiko jopuonje tich dhi nyime mabende timo kod TSC dwaro mar ndiko jopuonje 2024 bende iwacho ni siling iwacho ni omenda mapacho ka bende gisani koro chung kar tiende it's so stable. Investment in infrastructure iwacho kanyo ni nderni osebed ka igero e gwenge mopogore opogore kanyakla kod gedo mago mag TVET. Rach bende maneno kopogore opogore kanya kendo ne machal nade en wach misero dwaro makamano kaluwore kod chal mar piny Kenya mabende nogolo odiochieng' manyoro gi bishobe mago mag kanisa mano mar Kopere. To kaka wacho maber en ni jopuonj ndiko to kata kindiko gi kamano kaka na wacho no ni TSC okosebed kan ndiko jopuonje e yo makare inwang' kan tie weche mag mibadhi e weche mag ndiko jopuonj koro ber ni ndiko gi lakini onego bed ni ndiko gi e yo moriere wagol weche mag mibadhi e weche mag ndiko jopuonje. To mar ariyo asiro wach ma Kenya shilling osebed kind stable nyaka kanene Ker Ruto neno donje telo Kenya shilling nene dhimna kalaw na 160 shillings 160 to sani osedugo piny ma sani en olokre ni 127 127 gi 128 kora pan mendo ber meno apan ka gidhi kamano to nyalo bet maber. To weche mag ndeni bende infrastructure bond ma ncho Kero wacho no brogolo apane en wach maber mondo wabed gi yo mwanyalo loso go ndeni wa lakini pod no kan ndeni kata kidhi kata na piny makaluo ndara moro ma Kisumo madhi Busia en gi buche mang'eny kora kian to jotelo para ngogu wach ndara ni wach me ndara momako wa gi Uganda to sani kineno ka nyoro Ker Museveni owuoyo wach Indian Ocean owacho ni en Indian Ocean no bende mare obed gi wach ng'en Uganda obedo landlocked koro obende odwan mondo onwang' yo maber ma at least onyalo goods nyalo dhi Uganda koro no kandara moa Kisumo ni kinyalo lose kata obed kata highway apani wanyalo reduce complaints ma Uganda because Uganda depends so much i ndara ni koro ndara no ndara marach makata kai wacho ni ndet ni iloso akwa sirkal mondo ng'ie ndara moa Kisumo kadhi Busia rach kabisa makiriembo buche kiriembo no ka bumps dongo to weche mag gero TVET apan meno ber to marach bina yiego Computer Misuse of Cyber Crimes Act apani en gi gik mabeyo nwacho protect nyithindo sana nyithindo ma tinde tiyo gi sim nyithindo ma tinde tiyo gi sim no seche mag tiyo gi sim no to nitie joma temo recruit gi i weche mag mahundu chike maricho kaka terrorism to kan ging'iyo nyaka pornography nitie joma osebed ka misuse sim lakini ano ka sheria bende kogol to nyocha nitie paramoni sirkal nyalo bet nitiyo gi Cyber Crimes Act mondo ogine o limit freedom of speech inwano jo Kenya osebet ka gihiyanga kabisa ma ginyalo wuoyo ginyalo kata yanyo ng'ato to onge gima timre ni koro nitie luor moromo kuom sana jogo moriere marito ratich mag raia civil society wacho ni gini seche moko sirkal marach nyalo tiyo kode mondo limit freedom ma wan go mar mosebet kwan go kwa enjoy Kenya kama wuot freedom one no sani ni jomoko nyalo bet kod ma jika Tanzania jika Uganda ino ka gin ka giwuoyo wani timako gi tichwado gi to wan wawuoyo makata kana ka wuoyo ka an gi gen ka wuoyo kata dhi ninde oda to pinje moko nitie ma kiwuoyo marach kata nying Ker kata nying sirkal matiyo ting'e ni nyalo ga maki biro dhi mana kamano mago moko kuom weche mabende notimore e gwenge mago mopogore opogore